mane president wacho. Okay, neno ko Okang'o dichido niko da paro moro. An gi penjo ka ni Okang'o nowacho motelo ni e kinde ma sirikal mar Kenya Kwanza donje telo. Nitiere jok moko mane ji ne gigo gito. Adwa tajo ka. Ji ne go gito. Kata kamano do nowacho ni neno no ter maweth makoro gin nok ginyal mako ng'ato magitwe nikech neno ne onge. Okang'o wuoyo weche ariyo. Owacho wach mar jok manotere bunge, ibe ni wacho ni otorgi e bunge magibedo vetted. Okang'o ok nyal wuondowa kae ni bunge ka nosevet jok miwacho ni corrupt gi koro giwacho ni government marute ma corrupt. Parliament king'iyo article mar constitution madil gi parliament nigi right, nigi tije mopogore. Achiel kuomgi en goyo kogno jogo eko moter gi president mondo mi ka gin gi makosa mora mora to ok gipuodhgi. Buge marwa kata ni pingo kata ni yiego, buge no approve ministers gi te kendo no ter gi ma president no sai koki ni magi ministers. Koro bunge marwa kata in mana Azimio kata in ja Kenya Kwanza negi yie kanyakla ni jok magi wacho ni corrupt gi nitie. Mar ariyo, kiwacho wach mar ni jo sirikal dhi ketho kese court. Wan gi bad king'iyo sirikal katiba ma Kenya ma wan go sani opogo telo into gitienje moa malo ka dhi piny moluongo ni vertical distribution of power ma en national government to gi county government. To kendo kidhi katiba marwa keto gimiluongo ni horizontal distribution of power moketo arms adek mag government. Mokwongo en executive motelne gi president. Mar ariyo en legislature motelne gi parliament speakers. Mantie speaker ma National Assembly to speaker ma Senate. Then wan gi wing miluongo ni judiciary motelne gi Chief Justice. Iyudo ni wing gi te ka nitie case mora mora ma odonjnego ng'ato mar kuo to department matimo investigation miluongo DPP ema dhi timo investigation to tero neno makare minyalo donjnego ng'ato ni en ng'at man gi mibadhi. To ka neno ni noko time yo makare, koro yudo ni court ka gik to nitie kitimo crime joma timo nonro mar kosa nigi weche ariyo. Nitie nyaka tim mar makosa to kendo pachi nyaka nyis ni tim mar makosa no ni dwa time miluongo ni actors rules to gi mens rea. Koro ka ok inyal dhi e court gi paro mi prove mi chun mi nyis niya ni jogi nokoso to kendo ma gima nyiso nokoso, onge kaka court nyalo tweyo jogi. Alright. Okang'o ni wacho ni jogi nopuodhi. Wanyalo ka gima Ken wacho gima ni wacho. Uparo ni od bura nogo jo Kenya piny e wach mar kedo kod mibadhi kochakore sama ne sirikal mar Kenya Kwanza ichako losi. Iwinjo kapok wadhi kata duoko no dog chien matin kuma Ken wacho. Joma yie gi Ken kawuono waduto wawinjore ni weche mibadhi mayo jo maendeleo. Mano wayiego. Waduto wawinjore ni nitiere mibadhi e national government, nitiere mibadhi e county government. To nitiere gimiluongo ni responsibility of leadership. Ting mar jatelo. To ting mar jatelo ni wacho niya, sama in jatelo moyier goganda kata in jatelo mopuodhi goganda mondo iti ofis jopiny, sama itimo tiji cha nyaka itim tijine e yo maluwore gi pend chik. Nyaka itim tijino e yo mamiyo ofisino duong'. Nyaka itim tijino e yo mamiyo ofisino luor. Kane William Ruto ochung' ewi mtoka ko campaign to wacho ni weche gin adek. Idhi e polo, Ken ok owacho ni dhi e polo tirang'o, to lerono ni dhi e jelo ng'eyo. Olerono ni wuok Kenya ka ong'eyo, to wacho joma wuok gin mana joma ok jo Kenya ka. To ko wacho nwa ni wach dhi e polo cha tang'o, ang'eno bro wacho bang'e, ka ok owacho na bro nyise. Yes. Koro king'iyo kaka weche go dhi, mano ok en ratiro mar jatend piny. Gigo konego wachi kaluwore gi chik. To be chik kendo wacho niya, ka in jatend piny, oyiere gi piny, opuodhi gi piny, itiyo ofis mora mora ma jo solo ma chulo. To ka in kata mana private kata public, gik mitimo ka nyaka reflect, nyaka gol kido maler mar ofisno mamiyo ofisno duong' gi ng'uono gi luoro. Mano e gima Ruto tamo timo. Otame timo, ok obi timo, nyaka chieng' moro ong'eni mano gima onego tim. To wan wang'eyo ni ka ipuodho ji kendo iyiero ji, yes, to nitiere migepe ma nyaka dhi ei bunge. Mondo jo bunge ogi kogno mondo puodhgi.
to bunge tiyo gi miluongo ni committee. Ting'eyo kuma ne wabunge koro gowa piny en kuma ne koro ikelo joma njore ma wan ka wang'iyo gi to gin gi weche moko manodo gilos mondi kapok oyiergi ma koro jo-Kisungu e katiba kata luongo ni leadership and integrity, telo gi ler mar tich gi bidhruok, telo gi bidhruok. To king'iyo gi ne ok gikalo penjno nogore piny. To gimomiyo ne jobunge kalo gi nikech nosenyisgi State House kucho ni nying no nyaka dhi. Emomiyo Ken wacho maler niya, koro nok ochuno ka nying choso dhi kacha mani nying ma jatelo dwaro nyaka okal. To wan wakwerogi ni sama mibadhi timore to uketo ng'ato ma ing'eyo ni mato jamibadhi mongirore, tin ja Azimio, in ja Kenya Kwanza, to uchwele okalo. To sama koro pesa lal, pesa mar osiptal, jowuo ma hinyore, pesa mar yore, jowuo ma hinyore, pesa mar sikunde, ni neno Bati, Uasin Gishu, weche mag Finland, ni neno. Kadipo ni waketo ji ainago e office mar education, for example, to nyithindo makoro dhi school, university, pesa dhi olal, onge scholarship, onge loan, to nene wayiedhogi ni wan jo Kenya Kwanza, wan jo Azimio. Omiyo nyaka wang'ire wan ka wan ka jopiny jomagi mwaore od bura mokwongo kapok wayiero. Nikech joka ka gin kacha, jomago kura be nyaka ng'e ni ng'ama watere od bura en ng'a, stoche chal nade, oja mibadhi, ong'ama ler, ong'ama lit, mondo ka koro nyingi ka obiro to en be otiyo gi pache wacho ni an kaka jaod bura ang'eyo ni bwana ni asesomo stoche, asewinjo wachne, en gi kes, ok onego dhi mbele nikech odhi hinyowa mbele ka to katieko. Ayie gi Ken kendo kowacho ni gima koro onego watim, wang'i kaka wadwa geng'o mibadhi. Mibadhi nitiere kuonde gi duto te. To an ka pacha, apart from gima wacho mar report mar Auditor General, ing'e ni kwadonje county mokwongo, Ken owuok e county sani obiro, owacho ni county dhi maber. To ang'eyo nitiere counties mamoko be oko kucho ma weche ok dhi maber. To king'iyo nitiere ng'ama iluongo ni control of budget e pend chi kacha. Tije ni bang' dweche 4 ka dweche 4 ogolo report kaka budget tiyo. To Ken kendo wacho ni achiel kuom wi adek mar budget mane gikelo ni dhi chulo gope. Tamba kone kendo achiel wi adek mar budget no dhi e corruption, weche mag mibadhi. Koro tiene ni budget ni as corruption osebedo budgeted for. Yani gichano ne budget mondo mibadhi mondo mibadhi dhi mbele. Mano gima Ken ong'eyo. An gi Ken gi jowa ma oko ka to wawacho niya, nyaka wageng' mibadhi, kata weche adek nitie, kata weche 2 nitie, kata en wach achiel. To wach achiel mong'ere ni pesa mora mora mar oganda kadiponi olal. Kadiponi olal, ng'ama nigi responsibility maduong' moingo ji te mano kawo muma moting'o malo mowacho ni en koketo piny to gik dhi rumo te. Okang'o mano simo aparo ing'e gima